nono. Thimilich kodwa. Osiepe duto ne gigono riti gindawa koda bala. Jomoko wacho nahero kiola. Thimilich nono. Thimilich kodwa. Oh, thimilich kodwa wacho. Kawone kaywa kola manade Wangine kaywa gomotamo wanga malito siko Yawa kore kawone kaywa kola manade Wangine kaywa gomotamo wanga malito siko Laistina tisa Jumamosi tarehe 5 Guru ya lepo walisasu chilombu ya Jarusinga Julai 69 Jumamosi tarehe 5 Guru ya lepo walisasu chilombu ya Jarusinga Natengu pode bade Jarusinga Kata gima wachoto bende onge ya dira uru Natengu aloka kukelo wajipi Yao majokoro tokaro ritegi biro nege Ero kataka ne ungeyo Dakuwe wawinje weche mbuya mo Addis Ababa Yawa pino kuyo kowinjo wachini Jarusinga Walimwengu duto no yuakadiera na usuni mingi Kuyoko winjo wachini Jarusinga Walimwengu duto no yuakadiera na usuni mwingi Iparo ndalo mag ukoloni Moya makaniege no chung kasiro mo urokelo Utinga gwenge mo miniluka Agwenge wodore mono yalo duto mo urokelo Utinga jara mogi wodalogo Oginga kodinga no fayo rengo ne mokweo gopi Umiyo tinde karaye gadiera Kodinga chomogi ni chero mitiedo e magawi Umiyo tinde karaye gadiera Kodinga chomogi ni chero mitiedo e magawi Kadiera kikowo no simo di Kisumo Yawa ma Nairobi no yuak gilala gi mirima Koko ne gitimo kikowo no simo di Kisumo Yose kopong Jarusinga Joma Nakuru no yuagore moka gigoyo richi Yose kopong Jarusinga Joma Kisumo no yuago mbuya kagigoyo riti Kodhi ya mwenchwe kambuya kano Kata majurelwe no golo meli duto Jarusinga Atengu wono simbo wako wampita Joma omabei no yuakadiera kane ginene Atengu wono simbo wako wampita Moya lewa yuago ma yuako rumo no omino doyo ya Ketomi umetuacha na kilio na huzuni mingi Kaka nyithinde kana neno kaparo manambo ya kandege Kaka nyithinde kana neno kaparo manambo ya kandege Kaka mana Nyarawila Pamela kaneno kaparo manambo ya kandege Mbui yonge Jarusinga Kionge chuo penji Mbui yonge Jarusinga Kionge chuo penji Agwegi yonge wuroremo Kionge chuo
penji asengi onge wodoremo kionge to penji uzuri utakwisha pole pole kusaliwa harusi yake ni matanga oe uzuri utakwisha pole pole kusaliwa harusi yake ni matanga. Higa mar 1995 en higa mane George Ramogi kod jowetene mane gigoyo godo thum nochako kweth mar thum miluongo ni Sweet Luo Band modogo loki ni Luo Sweet Band. Kwethni noting'o ji kaka Odoyo Tobi mane en band manager, George Ojijo, Ondeng Nyasore, John Yogo, James Agwari, Onyango Auko kod Adhan Jakindu mane odogo riwore kodgi bang'e. Negiloko nying mar bandno kendo ni Continental Kilo Jazz Band kata CK Jazz makoro niendi ne omiyo jathum George Ramogi nyinge nodhi olandore ahinya kaka jathum matuklu ei Luo. Mbui onge jarusinga kionge chuo penji mbui onge jarusinga kionge chuo penji asengi onge wodoremo kionge chuo penji asengi onge wodoremo kionge chuo penji uzuri utakwisha pole pole. Nyakwamogi ma en wuoth mar manyo siganda jabenga matuklu ei Luo Nyanza iluongo ni George Ramogi. Kawuono niendi wabiro nyaka dalagi kata e gwengi mayudore Karachuonyo ka mondo mi wago mbaka niendi koda jaode mabende pod ngima. Wuoth koda kanyakla mar mondo mi wago mbaka niendi wang'e nene ni to George Ramogi ne en jathum machalo nade kimiyo wa koda sigana niendi koda jaode mane odak godo kuom higni mathoth pod ngima. Wuoth koda kanyakla mondo mi wang'e ma nyinga en Solomon Atito Kafaya. Odi. Erokamano made. Aneni. Erokamano. Nyasaye riti. Wawuotho wabiro ka mondo wagane na mbaka ewi George Ramogi. Ne wadhi wadonjo gichien kacha onyiswa ni machachande e dalagi kuma no ike. Kata kamano nyiswa ni mae dala ne. Kuso mae dala ne. Okay. To kujocho ema no ike. Kamogere od raparcha. Erokamano ahinya. Wadwa go mbaka. Paro ni tie maembe ka bro bedo maber mondo mwagoe mbaka niendi kode. Kodi do? Aya, wadhi. Kamano, mana bosi. Kisungu manimba nyagipita nyadundo Yawe ginyiri mutota mochungrango ikidumodho kisungu. Bas Nyakwamogi iwacho ni ng'ama idak go ing'eyo juok moiro. Mano endo ngero mane joluo tiyo godo. Ka gitemo wacho gigo eko mathoth momakore koda samoro ngima mar ng'ato ma inyalo yudo ni ng'at machielo mani kode machiegni ong'eyo matamre gi nono. Wuono ni endi wadwa go mbaka ka endi koda achiel kuom jogo eko madanga wach ni ne ong'eyo ma osenindo George Ramogi matut ahinya nyako makore koda ngimane mar bedo jathum, ngimane mar bedo dichuo kata husband, ka achiel kata mana ngimane mar bedo jaherane. Antiere gwenge gieki mag Karachuonyo, kamoro ni Kamwala, kama bende watemo e manyo sigana mar chalo kaka rapar mar mosenindo jabenga matuklu ahinya George Ramogi. Ji mathoth mowuok e lwete mane wasego godo mbaka, ne wasego mbaka koda Tom Kodiyo, wasego mbaka koda Jim Likembe, wasego mbaka koda George Kembo. Kasto bende ne wasego mbaka nyaka gi jok mane otiyo godo machiegni kama oting'o Paul Orwaja Solo. Kawuono ni endi ayudo thuolo mar mondo mi wago mbaka mana matin nono koda jaod George Ramogi. Okay? Ma endi ne en jathum malich ahinya. Mama machiegni.
machiegni chenro mar ng'ejo thumbe. Erokamano. Kendo wamor kaka irwako wadalani ka. Erokamano. Erokamano ahinya. Ne jogo eko ma samoro ok ong'eyo, kapok ileronwa nyingi, tinyalo gonwa mana sigana matin ni gweng' ma wantie ni iluongo na. Erokamano. Gweng' ma untiere ni iluongo ni Kamwala. To nying mong'ere go en Weta Koyier. Weta Koyier. Koro Kamwala to en sub location maduong' moting'o dhoudi 5. Koro dhot ma ae ka iluongo ni Kabuya. An ae dhot mar Kabuya. Koro nitie dhoudi mochako oriwore ma koro loso Kamwala. Kwae Kabuya wadhi Kamuga. Kamuga to en region, awacho ni kadhi malo kama, en Kamuga. Kato wan gi Kamagowe. Kato wan gi Kachima. Kato wan gi dhot makoro matin mochomo yo ka tie nam miluongo ni ginene. Eto koro nyingere. En iluonge ni nyingerwe Nyamatin. To en dhot ma e tie nam koro gin dhoudi 5. Thoth ji samoro paro ni George Ramogi, mana en jabenga matuklu ahinya, monde nya samoro tinde onge. Inyalo miyowa mana introduction matin, nonro mari mana matin, kichakonwa gi nyingi, kaachiel koda nonyuoli higa mane, idongo kanye, isomo kanye, to in nyar kanye. Erokamano. An nying mang'era go ka miyuda go piyo piyo en Rose Akinyi. To officially iluonga ni Audrey Rosalie Kiai. To an nokan jaod Ramogi mokwongo. Joji ne nigi miyo manokwongo nyuomo Nyaroriang'. To negi kaka ngima dhi negi pogore. Ata an jaode mar 2. An anyar Nyakacha Goro, to adak kamoro ni Oyugis. Koro Oyugis kaminyalo yuda Nyakach kuch iluongo ni Gamba. Kanye kamae. To Agoro to e original home mar kwarwa. Kamanero. Koro an second wife mare kane gi separate gi jaode mokwongo. Koro jaode machielo nochako nyuomo nyar Tanga ma nyocha tho recently, otho dwe mar waiko go dwe mar 12 ka, dwe mar 1, otho dwe mar 12 to waike dwe mar 1 ka 2026. Yeah. Mane jaode machielo makoro nokawo bang'a. Kamano. Okay. Kiwacho ni un jo Oyugi, jo Agoro modak? Wadak kamoro ni Gamba. Ma Oyugi se mwakadhe kwachomo Gamba. Okay. Koro gweng'ni endi itede? Gweng'ni tatede. Higa ni natedo higa mar 72. Okay. Kapok wayudo mbaka kaka ne uromo koda George Ramogi, inyalo miya mbaka matin ma samoro ne ing'eyo ewi jaode mokwongo? Ewi jaode mokwongo? Kaluwore koda nyithindo ma giyudo, dak margi. Jaode mokwongo to niluongo ni Tufena Gola, Nyaroriang'. To ne ginyuolo kode nyithindo 2, nyako gi wuoyi. Ma nyako niluongo ni Beatrice Auma, to wuoyi niluongo ni Buicha niluongo ni ng'acha. Nyinge koro lalna ka. To nonyuolo kode nyithindo 2 go. But nyithindo 2 go ne gisetho gite. Jaode no moka ng'eyo kama entie right now. Pod ok awinjo notho, nyaka bed ni en kamoro to ok
watudre ahinya. Okay. Kamano. In kane idongo, bende iwinje huma moro mar jathum miluongo ni George Ramogi? Kanadongo nawinjo huma. An nasomoga Asumbi, to nadaga go wadgi babawa Homa Bay. To noheroga biro Homa Bay, kendo wadgi babawa no nosiepne. Niluonge ni Orwa. Koro na kaka nachako ng'eye. Ndalo ni niwinje gi thum mane ji ong'eyo godo, to ni kawe nade kaka jathum kane pok iromo kode? Sama no ndalo kane pod asomo, naonge gi paro nanyalo bedo jaode kata negi nikech nyathi sikul ng'e chike miketo negi kaka nyathi sikul. To thum mane ogoli ahinya mane wawinjo, makata wan wamiel e sikul, ne en My Best Wishes to koni. Koni naduogo ayudo ni en nyar ginenega, en nyar Kogweno mabathwa ka. Koro thumno by 69 kapod an e skul, en kawaduogo e dwe mar 9 tayudo ka nyithindo oting'e te en thum ma koro ji nohero mane wamiel e skul. But ndalogo pok nabedo gi paro ni wanyalo dak kode. Nikech mokwongo jothumbe ji nong'e ni ok gin jomoko manyalo loso ngima ma ji dagi. Okay. Kamano. Mane higa mane? Mane higa mane manomiel thum mar Best Wishes? 69. 69. Moyudo kiromo nade? Aja form 3 aparo. Okay. Kamano. Sawa. Ere kaka ne iromo gi George Ramogi ma ubedo jok manyalo timo osiep ma uchako dak kata kaka dhako gi dichuo? Kaka naromo kode, nonga koni ni ne en osiepo baba na matin manadakgo. To od baba wan no nitiyo gi jo FTC Homa Bay. To ode kanye manegi kagibiro goyo thum kata Homa Bay Primary, to kanye manegi accommodate themselves. Manegi yude accommodation? Manegi rome gi jothumbe gigo, gidhiye gigocho giduogo, moko nindo kuonde osiepo ten mostly wuonwa ne manong'iyo godo ahinya. Romo maro kata nene chieng' mokwongo, ang'o manowacho? Chieng' manaromo kode mokwongo, ne wajanene ga e skul. Skul ne wan ga gi routine kiloro tam. Tikele jathum moro to goche skul. Nyithindo chulo pesa to ikele skul to gocho. Koro mostly nero biro ga Asumbi. Moloto sama koro nowera Awino koni, kech Awino koni be nosomo Asumbi Girls. Koro kano biro to everybody, we had interest, ng'ani ochalo nade to en ng'a. Kamano. Kinde machon cha samoro nyalo jothumbe awinjo ni ne nyalo sero nyako kokale weche mag wer kata thum mogolo. Bende nitiere samoro thum moro mane ogolo tok romo kodi kata tok neni ma iwinjo ma ochalo ka gima nitie wach moro motemo oro? Gima timore matin mang'e kuom George ni nyiri mowero mogone gi agoya thum to kane kan nang'eyo. Mokompos ne thum mowero nonyalo choge thum to onge okane memory na ok kelna ni nitiere manowero awera mosiepne, nikech kata Awino koni nakoni nobedo compost gi Ojijo. Ojijo mano compost Awino koni. Koro nikech ne gin e band gi George Ramogi ndalo ka, koro aparo ne nyigi giwuok the composer to gi wuon band. Kamano. Ere kaka ne ubedo winjruok ma ubedo jok makoro iwacho ni okendore official?
Kaka nwabede winjruok. Nyanya bedo ni kaka ni temo wacho chien kaka ni chon ne ji paro ni jathum en ng'ama ok nyal bedo gi famili moriere te. Nahero characters meke. Achiel, ne en ng'ama ok nohero, kata sama ne obiro e odwa kanyo ero, ok noyiena mondo adhi e thum. Thum tigoye machiegni primary school gi FTC kata chiegni. Katigoye Masawa. Ok noyiena mondo adhi e thum. But in any case, ni nadhi e thum kawuono omiya thuolo ni ang' ibi winj thum. To he was a little bit concerned. Ni obiro e thum, obiro wuok sa adi. To obiro gi ng'a. Koro mano ne chal ka gima ne naneno ka en ng'ama concerned, ok en ng'at moro ma ni nyako ni ber na kia gogo mbaka. Nosiko kona ni som. Wan wasomo mogik no Nyasaye osemiyowa tijwa. Ti bende ok wadwa ni tich mwatiyo ni somuru. But aparo that encouragement with restrictions meke omiyo nasomo mabedo japuonj. Ok hivyo utimo osiep lakini ok odwa ni bi kama obigoye thum. Ok nodwara. Abira gi permission ma wuon wabong'eyo nadhi e thum. To kendo thum ok abibede nyaka late. Nitiere sama kakoro geti kwa ni nyathi sikul dogi tim nade. Dogi nende. Okay. Kamano. Haya, muchopo kama kuro samoro isetieko skul. Tuk tieko skul. Ere kaka ne ubedo makoro uchako dak kod George Ramogi ma jathum. Kasetieko skul. Sama koro nasetieko skul, koro owacho ni dong wanyalo dak. Nikech mano yudo ka koro gise separate gi jaode mane en godo. To ok nokwongo bedo mayot mondo nomi wadagi. Nikech wuonwa be ok ne en ng'ama yaya gik moko kamano. Loko ni jathum. Jathum mabaya baya ni udhi dak kode nang'o. To nakone ni kata kobayo to chikne gi timbene gi kite taneno ka en ng'ama nyalo dago ng'ato. Mane higa mane? Mane higa mane muchake dak? 72. 72. Adwa ni imiya moko kuom kido kata timbe ma ne ineno kuome momiyo chako pogori e paro kod gima samoro ne ji paro chien kata ji wacho chien e wi jothumbe komakore koda weche mag dak. Achiel kuom gik mananeno kuome nok en ng'ama ohero tina wach nang'o. Ng'ama ohero ngera kaka an for example koro awachi nok ongera ni koro gini nikech nobedo ng'ama jachode to dinokawo interest mare koro keto kuom ahinya nikech noromo koda most of the time. To mano noonge. Be ok nanena time manongera kata nang'o ni in kaka wayudi ot ka endi dong dibed osiepna. No. Mar ariyo ne en responsible. Kata kana aneno koriemba na aduogo dala because of school fees, to make sure ni school fees no ogolo na part of it. Doge school idhi so. Ang'eni time itedo ot ka endi maduogi. Dhi so. Pesa idhi god idhi so. Koro naneno ka en ng'ama responsible. Nyiri weteni nokawi nade anyanya manusomogo makoro ne oduogo winjo ni itedo ne jathum marahuma manugo ni George Ramogi. Nyiri wetena kata mana mbese ni mane idongo go. Iwacho to jathuma ni bi nyalo tedo ni. But nawacho ni mane choice na. Kido maneno kuome kata kano madho kong'o ken ng'ama ne bedo ng'ama madho kong'o mawuoyo mang'eny kata ma wild in a way moro kaka jakong'o. To koro nawacho ni mane is my choice. Kaka nene gi kako behave
gi kite taneno ni wanyalo dak. Kichen ng'ama is responsible. Ok enene jathuma thuma kaka iparono. Aduogo mar mondo mi wago mbaka matin ewi George Ramogi komakore koda bedo ja familia kaachiel koda kata mana samoro gik moko mane ineno kata mikale kaka chi jathum. Nyako Ramogi wago mbaka kaendi mana mathin nono koda mama mabende en jaod George Ramogi gwenge gieki mag Karachuonyo. Wayueyo matin kasto waduogo bang' kinde machuok kende. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Waruaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. And to get my Tembea song as you skiza tune, dial *811 *343#. Na ukumbuke, skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Everybody bossa, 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 dance. Wakelo ni nyasi e ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gimoro ganda ma okeo joka nyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma, mana Ramogi TV, Lind Ramogi kod DJ Kolo tayo ni chenro maliet mar thum Dagmor. Ngeso ka ngeso, Sang'wen otieno. E higa mar 1994, kweth mag jo Kenya mamoko ma odak e pinyno endo mar Amerika ne jo chokore kanyakla ma obiro koda paro achiel mar kelo George Ramogi koda band mare mar CK Jazz e piny USA mondo mi ogo thum, kendo ne giloso nyaka thumbe mamoko mathoth e pinyno endo mar Amerika kono e bwo album mar Safari. Bas Nyako Ramogi machiegni kendo e chendo niendi, kama bende watemo ng'iyo sigana mar jabenga marahuma George Ramogi. Ago mbaka ka kod jaode mabende osemiyo mbaka matin kumakore koda kaka ne giromo koda George Ramogi. Koro niendi to wadwa ng'iyo mamoko. Mama, king'iyo chien nyaka gisani, bende nitie gimoro ma inyalo wacho ni tedo ne jathum omiyo ne oka yudo ber makama kata koso magi ma
Tedo ne jathum nigi challenges ma kok Nyasaye mumi tekruogno to kinyal bedo strong. Achiel, ong'eny gosiepe. Kwa weyo osiepe machuo, to en ng'ama joma mine admire mang'eny. Mano ne miyo kata kidhi kama, kana yudo thuolo madhi kama o performe, tiyudo kata ka mesa mentiere no, obedo surrounded gi mine mang'eny, mosiepegi. Moko be ne biro nyaka dala ka. But na understand. Ere kaka na understand. An kaka japuonj, naneno ndalo mane wan e teaching practice. Wadhi gi chuo. Itero wagi joma chuo. Teaching practice. To kuondego watedo kodgi. Waloso gik mwanyalo chamo. Koro waluongogi ni our men. To gibe giluongo ni our women. Ok noulo ni ne gikendwa kata nwakendore kodgi. Koro na understand ni business ma notimo opogore gi manatimo. Kichan kaka japuonj accommodate joma chuo gi joma mine. No kapuonjogi. To en some of the mothers mano osiepegego be mane miye market kuonde ma nyalo perform kopogore gi joma chuo. Ng'en mothers are flowers. Koro na aneno ka ngimano, ka en ngima ma is bothered ni chuorani dowuoyo gi mine mang'eny ruok. Chuorani de kama entiere to mine ng'eny ruok. To nanena ka it is a waste of time nikech nyako dhi oti mondo support wa. To kind of teach no ko discriminate ni chuo kende mutiyo ni kata mine kende mutiyo ne both. But ng'eni mine ng'eny molochwo. Kamano. Nitiere ndalo mane owuok ka odhi gocho e pinje maoko. America. Mano yudi. Noyuda. Noyudo ka usechako dak. Oyudo ka tayari un gi nyithindo. Sachecha. That was Modhi America. Na wan gi nyithindo. Ka endi ni winjo nade bedo ni samoro dhi ma obed oko kata mana kuom jumbe kata mana dwe ka ena oko e tich to in intiere idong' kone. Ema nasewacho ni we dhi America kata mana within Kenya ka. Ndalo ka means of communication ne tek. Kodhi Mombasa onyalo kawo kata dwe achiel nikech en ng'ama idwaro kacha tidware kacha to program margi samoro giloso ni kama koro gidhi ene ma gidhi timo recording and so forth. Koro enena ni nawacho ni kok Nyasaye mobedo jakori ming'wenyo dendi to you are just off the line. Koro nyaka ne na understand ni ok odhi nohero to odhi nodhi dwaro. Kamano. Nyasaye no miyo nyithindo adi kod George Ramogi? Ne gin nyithindo ariyo. Nyithindo ariyo? Gin kanye sani? Ne Nyasaye no miya nyako gi wuoyi. Wuoyi to no pass away at the age of 3 years. To nyako to nitie. Nyako to en a nurse otiyo Nairobi. Okay. Kamano. Sawa. Nitiere jok mathoth ma ne otiyo machiegni kod George Ramogi. Kaachiel koda kata ma bende opuonjo thum mowuok e lwete. Bende gin jogo eko ma samoro nyaka samoro losi niendi in godo machiegni kata gitimo ni limbe. Jok mana opuonjo thum moko ni maboyo, moko ni machiegni. To jok maneno mochako thum ge tiende mok nobiro ni gocho kode. Achiel ne en Tom Kodie. Tom Kodie ochako donje thum ka nyathi sikul. Kendo no otemo pondo ne wuon gi. Ndalogo nwadak dala wa kucho, pok nago dalani.
notemo pondo ne wuon gi mondo ogo thum kapod osomo. Koro samoro wuon gi ne biro manye to pondo. Oponda ponde e ot, odanjo kata e bwo kitanda. Koro George be ok oyiene. Koro kobiro cover the weekend, to moloyo kata kane ji dhi e recording. Aparo noyudo means and ways kako otundo Nairobi ka George ok otimo komiyogo lift. Eventually obedo jathum. Jim Likembe, en bende ochako donjo, ne nitiere owadgi moro mane okwongo biro e thum ne wer. Nyinge Matinde Dirwenya, kato later on bende obiro. Eto nobiro ka en machua. Obiro koro bedo e thum, kata eventually no join army. Despite no join army to kowinjo ni George ne gocho yo Nairobi kucho. Notemo mobikichabe samoro nadhiga Nairobi kata during the holidays kata weekend. Notemo mobi motim nade mo perform. To pod gin koda very close. In fact, pod girito that relationship. Okay. George Kembo. Embe nene kako donjo kajamo. Anene kagigocho gi George. En nogo yo base. To kaka gi disappear in the air. Apono onge ok en gi George. But aduoga winjo no ngima base nene. Kamano. Family mar Jojo Jijo. Joka Jojo Jijo to wan ngeni Jojo Jijo jaodi Nyaimbo was my counterpart en japuonja kusol japuonj. Koro nwaromo ga e field mar education ka mang'eny molo e field mar po. Nwaromo kode bende kucho choka Nyaluo kucho. Bende kuma ne waya Ramogi pakore ga no mogo mina kumu. Akumo tedo ka Nyaluo kubila to Jijo tedo ka Nyaluo kuwuoro. Koro frequently kalielo timore kuro to wajaga romo. Ang'o minyalo wacho wi Janyakach Paul Orwaja Solo mabende ne otiyo machiegni kod George Ramogi. Paul Orwaja Solo tanene kagigocho gi Ramogi. Thoth thumbege ne nokopiga thumbe Franco beats meke ok nothoro goyo thumbe mag akian mag be niluongo ni Benga. To gigocho ma gipogore. Gima nopogogi takia nikech jothumbe ok understand gi kaka gin. Gipogore to giriwore. Kata Paul nopogore mochako band mare. Apa niluonge ni Continental Revolution. Later on, giduogo magi join together. Magi gocho magi kendo gin be me jomo chako wuok ka modhi America. Okay. Iwacho ni samoro kaka ng'ato chiegni kodi inyalo pimo ne moko manie chunyi ma ok digom kata pimo ne ng'at machielo. En ang'o ma samoro ne opimo ni mane okale malit? Ng'ano? George Ramogi ne opimo ni kaka gima ne okale malit nikech thum. Kata gima nowinjo ka onjao chunye kabisa gi weche mag thum. Thum to naneno ka nonjao chunye. Ndalo moko noweyo thum. No contest mondo bed councillor. Mecha na paro ni 79, something of that nature. To noweya thum ni en koro dwa bedo councillor. Koro koweyo thum to councillor no be ok oyudo. Nikech ne nitiere kaka ni support, en no support Okike Amayo. To Okike ne piem gi Fiba Siyo. Koro kotimore ni gini sama ne gidhi kama ne kwane koro aparo na Laura Chwony. Ani mokwongo ni ato ok an ja siasa, rembo ok ni siasa.
Ni kama notho ni mane chiegni ni ringo kode siasa. Koro ko dio land ni fibo loyo. Kuna mano kora nindo ngidi ma okachaka onge kumazi. Mo we thum for sometimes. Kato chako doka thum. Koro sama be no we thum no nonge instruments, which instruments no kethore kiango. Kato chako doka thum. Paro mane ma leu ma samore nyalo wacho ni ngado ne mineno kutiyogo. E thum ka tonge ki thum no. Joji no hero thum mag be no wacho ni ya. Thum ne jaode mokwongo. Bende kani nyalo go nen gi gik mokariyo. Thum no to kata no onge pesa to kwena ni kata okimiya pesa tabiro dhi Kisumu ma chop Nairobi. Kaserwa kora maber adhi ndara ka. To abiro mana yudo lift. Manga dhi osipega ng'eny. No hero thum. I can remember machana paro ni higa 90 mane no bedo matuo kano chwoe sandan moro mar malaria kato ok notiyo kato okuodo bor. Koro kane obar sandan ni to nobedo nenre ni tutu nosedonjore mo yudo sukari and so forth. To nen ga dole bamne ka bang' bero no ero. Koro kane ithiedhe mochwe makoro o recover. Makoro nobedo no recover pok nobedo mangima. To the first thing manowacho ni nyako dhi ogo thum. To dhi go e thum ka en gi doctors marite makata kang' nitiere gimoro marach. Tang' noyud kakikonye. But that time noyudo ka Dr. aparo ni luonge no par. Emane jatelo Kisumu Russia kacha chande. Koro no dhi kendo wacho ni nyako madhi gini sadi. Ariyo. Kotami ariyo to madhi achiel. Mano dhi mogoyo thum. Ji be nok expect no nyalo dhi mogo thum. Koro apoya nono kodonje stage ka jogego eko. Mano nogocho brilliant. Opoye kochung' nogo thum. Kogo thum mokwongo to wacho no jogo insist mondo go machielo. Kato chako go kanye mana kungo winje kogo thum moro ni wiya chandre malich magalagala. Ok naneno makama. Kato ogaga thum no. Kato bende daktache go kawe kama noting'o Fafa Dede, kama noting'o Dr. Mon, Dr. Ronga, kama noting'o Jono Par Janya Totoni. Mowadi ja Big Five. Kato bodhi adhiya ot. Koro naneno ka thum no ne ni rembe moloyo ginene. Okay. Ang'o mane samoro maybe family o confirm ni ne okelo tho mare? Gima nokelo tho mare. Tho mare nokel gi ginene. Nokel gi pressure, hypertension. Neno yudo oking'e ni ng'ama nigi sukari kich bang' tuocha. Sukari nodonje dho nobedo drained, nokobedo drained completely. Nokete on diabetes aparo yedhe mag sukari. To kong'o bing'e no madho. Koro kaluwore gi tho mare no tho ka sukari no dhi malo. No tuo ni sukari no dhi malo. You could not discover ni sukari dhi malo. To neni aparo that was in 79, 97, December kama nitime campaign. Koro kotere, doctors no were on strike. To notere hospital moro Kisumu ka ni ginene. It was nursing home. To doctor mane be osipne mano miyo dhi kuro bende ne timo campaign. Ne dwaro sit moro Kisumu. Koro sama ni thiedhe
to jokaka nochwe e quinin. To ne ochwe e quinin e pi mai hydros ng'eni en gi sukari. To e kaka pressure no shoot. To mane kaka nobedo unconscious kata otho. Okay. Seche mane wacho biro ni otho king'iyo ogudu ma samoro noting'o momakore koda bedo baba mag nyithindo, bedo jaodi, to koda kata mana samoro kaka ne ji ohere ni en jathum. Ang'o mane obiro e pachi? Sama nothono, ne en tho mapoya. Nikech kata notuo to ne en conscious. Ma bende nopimna stories mag jothumbe moko, mag jokongo, jothumbe wagiendi. Nopima kendo ne en ng'ama ne pache ler. Koro ing'eni for the first time ka gichacho goye stroke manogoye ni, ting'eno goye ka ne en ng'ama wuoyo. To sama imede pigni gi quinin cha, to gino goye chalo ng'ama obuoko, te kaka gicho dhi gi pache. Koro an ka doctors obiro to awinjo ka doctor wacho niya, to ke oyudo stroke. To stroke an ang'e ni en tuo moro ma paralyze ng'ato. Koro abende awanda ni to obedo paralyzed kod mane. To nabuoko. Nabuoko. To koro kaluwore gosiepe gi ginene gi jok mane oluora, amini kaka jothumbe gi, Tom gi Likembe, to gosiepe gi mamoko. Nomiyo ne gimiya teko, ne giluora ma kata gik mane timore, gine mane gikawo part mag timo gigo eko. Sasa kwatieko, nitiere od rapar kata mausoleum maneno ka dhi mbele gi ger kacha chande. Ang'o minyalo wache ma kaluwore koda kit rang'iny mar mamalo mar ng'at ma onindo kacha cha? Rang'iny mamalo. Gino kapok ne pacha noseparo, kapok ne kata jowagi odonje, ni yawa, dong dwatim gimoro manyalo bedo rapar mar George kaluwore gi tich manotiyo, kata nyikwaye, kata nyithinde mamoko, kata jomoko nyalo bedo. But then nitiere pastor moro iluonge ni padri mar Jangelika. Obende napok obiro ka. Nowacho ni en padri mar Maseno Diocese, notiyo ka Ahero, to ohero thumbe George. George owuon to kia, to thumbe George ohero. To kendo osepenjo mong'ise ni dala gi George chiegni ka. Koro kaka pastor samoro giriwore riwruok gi e yorni mag Jangelicans kamano. Koro at one time ne happen, ne nitie sister miluongo ni Isidora Jack mane tiyo Russia. En jiranda gi dala kucha, gi dala ka. Notemo kone ni George Ramogi no yuore kendo me yot. To noko believe. Koro one time nobiro moneno Isidora, norao. Mane obiro nyaka odaka. Mowacho ni odwa mana neno kuma nokunye George gi dala gi George, kabe en adier. Koro na obiro matere moneno kama nokunye George. Dho sama ne George notho, naketo ne slab, amone maginene kama nero. To kona ni mama, ochako penja odni mar ng'a. Akoni mano od kwara. Tere od George, ni od George. Mama, ang'o miparo momiyo pok imuko udigi? Takone naparo udigi, adwa renovate gi
mondo gibed kamoro ma kata nyikwa Joji kata ka Nyasaye omiyogi ka ginibedi mondo gine kama nokunye kwargi mane jatho. To kona ni mano be paro manan go. Ka Nyasaye nyalo mi lweti, tang'eni Nyasaye dhi mi tim gino ero. To kowacho gino, to kokawo time. Apa ne en dwe mar 2 kama. To Jim Likembe gi Kodiyo. Gi yuora moro nitie luongo ni ng'ano Wilson Were. Wilson Ochola. To gi chief ne. Gibiro gi lima ka, gibiro ka Brampton. To ka gisebiro wagagamba to gikona ni gimokelogi. Gineno ne gidhi rapar Olela Mazee Uriri. To kakoro ginne giya koni gidhi timo rapar Kolela. To margi be giweyo ka, ich mate margi. Ang'o ma paro gi liend Joji ni? E kaka nolos kanyo. E kaka gikelo paro no. Koro akonegi ni ato paro nyoro ng'ene ka poka muko kata oda. Poka muko kata od mingi. Ji osepenjo why gunda ikosedati gineni. To paro no siko biro na. To nikech lwedo machuok. Pod aparo ni Nyasaye biro konya mondo gimoro otimre. Kwa hivyo kaendi koro dala George Ramogi. To kuma noike cha en dalagi. Dalagi. No toka poko golo dala. Okay. No toka poko golo dala. Ero kamana inya. Kawatieko. Thoth jomana ne tiyo kode. Kiwinjo to gin gi paro George Ramogi kaka ng'atno endo ma ne ler. Ne ochalo msungu ma jarateng'. Kaluwore gi kit rwakruok mare. Kaachiel koda kata mana kako timo chano gigi. To thoth joluo to pare koda thum kaka jathum mane tuklu. In kaka jaode, ang'o minyalo parego nyaka chieng'? Gima nyalo parego. Joji achiel nohero ji. Noonge gi klas mar gi ji. Nokohero joma nigo kata joma onge go kata joma paro norang. En no accommodate ji te. Jok miparo ni ok nyal bedo osiepege ge mano osiepege. Kendo ko biro dala kato biro lime. Kato ne en ng'ama jahera. No oyie konyo ng'ato makato odong' nono. En ka ng'ato biro iro to neno huruma kuom ng'atno moloyo in. Kichong'eni ito ang' ni yud gimoro ang' nitie. To ng'amo biro iro to kata odong' nono. To dwaro ni mondo otim ne ng'atno kaka dwache dwaro do kata noko chope koro. Koro ne en gi herano. Erokamano ahinya. Wer mamit mogik ma ne yero mar George Ramogi en mane? Kopogore gi best wishes to koni mane iwinjo kane pod un joma ponja. Wer manowero godo jaduong' moro niya Oukose. Jomoko somo, to jomoko ok osomo, to jomoko somo ong'eyo moloyo jomosomo. En puonj kanyo ero. Kato gi wer machielo ma bende en ema iwacho ni no owere en Anyango Bel. Anyango Bel di. Kanyako somo gima ber ahinya. Okay. Kamano. Kanyako somo gima ber. Okay. To be nitie wer mane oloso ma weri godo kata wero godo jaode moro bed ni mane oseweye kata mane osenindo? Jaode manoweye nitie wer manowero to owere in such a way mokinyal ng'eyo ni nowere nang'o. Nowero ni ulipenda mwenyewe kuharibika. Makosa si yangu mama na wewe unajua. Paripokiwinje tinyalo winje samoro. Okay. Ang'o minyalo pare wende mar rapar wuon Osimbo?
Ang'o minyalo wacho gi wende ni? Paruo no simba. Machacha no wero go tomboya. Kosi? Yeah. Ang'o minyalo wacho gi wende ni? Enyanya sasa ma samoro joluo gimoro malito monjo. En ka nineno ka samoro meji o compose wende ni. Necha kata kaka no wero wende ni. Nineno kuchiegni gi wende machalo na. Joji no compose wer kineno. That is one. En wende gigo ikono o compose gi kende. Molo to ka endala ka to bedo kende. To siko en gi gita lwete to compose wer. La paruo no simbo. En wer mowero godo tomboya. To en wer miwinjo ka olit nikech joko yie gi gik mabeyo ma ji timo nade, ma ji timo. Kitemo timo gimoro maber, nyaka iyud gima timore nade, geng'oni. Koro nawinjo kowacho e wendni niya, dine we Tom dino wachonwa weche mano e Addis Ababa. Weche go kang'e nosewachgi kata ne pok owachgi nikech gima nodhi omo. Aparo ne en gimoro mamuhimu. To Tom gini at that time ne gin jok mane miyo Kenya koro bedo gi face moro mar telo moro magine. Wach ni mogik kitiyo na gi kamera samoro ne county government ma Homa Bay kata mana national government kantiere wach moro madigo mondo ni wach negi komakore koda samoro keto historia mochwere e nying George Ramogi. Historia nitiere nwasendiko ga history mare autobiography mane notim gi Professor Mrs. Molongate Rosongate man Masembe. Nagikawo history mar family ne kaka nochako gi gima nomiyo ng'eni George Ramogi. This name Ramogi en nying ma very rare. To yudore ka. Nitie kaka nobiro momiyo chake Ramogi. To kang'eyo ni gineni to mano ok wabi wacho mang'eny autobiography. Daher county government kata sirkal maduong' mondo nokonywa waket gima nwasechako cha Musiliam cha obedi kamoro ok rapar kende to School of Music gi talents masani makoro nyathi moro nigi talent no nyalo go thum, moro nyalo ringo, moro nyalo goyo bol, moro nyalo wer. Wer ok inyal wer kionge instruments kata kanisa. Koro county government kata gi sirkal mamalo nyalo develop region no mondo kata mana nyithindwa mano join secondary kaendi nyalo yudo kamoro nikech kiwacho ne nyathi ni music chulo to moko wacho ni thuma nyang ni wer nena to ginyalo puonjore, ginyalo bede jomoko mawacho ni yawa George Ramogi muneno ni dong ineno ka ne en jathum to koro sani wabo wayudo School of Music mwanyalo some. Okay. Ero kama na hii wacho ni nying mar Ramogi ni to samoro nitie kaka nobiro. Mane ne ok en nyinge mane opande mane onyuole. Mane nyinge me opande mane onyuole go to en very rare e region ka. Aparo ni en kata kako do gichakore Ramogi sani. To gichakore achaka because of him. To can common name. Okay. Akianu sevinje kanyi. Sevinje mana sa bondo kocha. Bondo got Ramogi. Samoro. Kure mema be chal ka gima ne nying no ai kabiro ka. Kaluwore gi history mare kaka no obet makoro yudo nying no. Mano to kwanyal wacho kaendi. To autobiography mare to ne wandike history no. Nikech inyalo penja ni to ning'e nade nogano na nyimine ge be gano na pimo na history mare no chalo ng'at mane en hono moro
Koro ka chunini mashot niya ne nyathi manolal e ich. Kamin gi omako ich ne to dongo kato lal koro okadho ike mag nyuol. Koro gi joluo ne wacho ni en gi juogi. Kech wuon gi ne nigi juogi. Koro gidhi gidwaro jathieth mana Yosemi. Koro jathiedhni ema ne odhi odwaro, ne gin jothieth ariyo, madichuo gi madhako. Ema nodhi odwaro jathieth machielo mobiro godo ka, momiyo min gi manyasi. Kochako dongo, wacho ni nyathini konyuole tibiro chake Ramogi. Kaka that name nobiro. Erokamano ahinya kuom miwa sigana mane ok wang'eyo kendo mathoth ahinya momakore koda nying mar George Ramogi kaachiel koda ngimane. Erokamano kuom bende adwoko erokamano mang'eny. Nyakwar Ramogi mane makelo e giko mar chenro ma kawuono ni endi mar ng'e jothumbo kokalo Ramogi TV. Hello producer mar Alex Obado, jopicha kamoting'o Shitera Steve kanyakla koda Hebron kaachiel koda dereva wa kulipwa makelo ka iluongo ni Ken Wood Nyakacha kanyakla koda jachan picha giluongo ni Dan Olonde, jatend jopicha iluongo ni Collins. Jotelo te mag Ramogi TV kamoting'o kanyo Masi Oburu, Perpetua kaachiel koda J Bonyo. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, Oriti Masani. Ei od rapar mar George Ramogi mayudore Weta Kamwala ei Homa Bay County ne wayudo thuolo mar romo kod moko kuom jothumbe mane ogoyo thum kendo tiyo machiegni kod George Ramogi ka giyango gik mathoth magiparo godo George Ramogi. Erokamano Kafaya, an iluonga ni Jim Likembe, Ajanyakach. George Ramogi achako goyo godo thum 1976 June. To manyalo paro go George kabisa ne en ng'ama vere thara seche mag practice. Kendo kibiro gi wendi mene meloso, okawo kamare, timo corrections, omedo lyrics mabeyo, to golo maricho kadipo ni keto wach moko manyalo bedo maganjao. Mar ariyo, en ng'ama ne gikiswahili ni mkarimu, ne en ng'ama nigi hera to gi ng'uono moro matimo ne ng'ato gimaber. An kana dhi nyuomo jaoda, to jaoda ne nyamino osiepne moro nochola choka. Koro kona ni ok inyal dhi gi dhiang' achiel kia dhok ariyo. George nong'iewo na dhiang' gi pesa ne wuon plus mane wuon omiya dhok ariyo atero dhok adek. Mane gima nyalo pare godo. Alafu George ne ng'ama mungwana, kata ka nwako kode thum odwa correct nyaka e rwakruokni. Ok en wuod min ka koro in ka to samo wang' ibiro ng'iji ko en makachaka jothumbe George Ramogi orwakore. Odwa ni rwakri maler, en monde moler mako nyisi rwakruok maler to kare ibi nyaka ring'i ni ine kare mako ketho gino. To mang'eny kuome noherwa zaidi and moloyo nohero ji te jothumbe gete. Ta chien makoro asedhi e jeshi kodi owuok dhi ka Agricultural Finance Corporation ne koyudowa ne proud of us kendo introduce wa ni magi wuota. Jim Likembe ofisa mang'ongo e jeshi kodi obe manager mang'ongo ka AFC ne en ng'ama nomor kendo nohero jothumbe gete. Tich mag gita manyalo paro go George Ramogi en ni ne ok ng'ama ohero oyuma samigo gita mitimo practice kendo ne ok ng'ama ni kod ich lit ni ng'ato emoloso wer koro koteke active part. Tie bandmasters moko maka wer ma ok mamare ma en moloso to goyo mna yutha nikech ok odwaro paro ni ka kiny wendi nowuok motegno bro miyi upper hand. En onge mano. Anyalo paro ni once upon a time kapo no yiena tiyo gi bilano ni in 1972 ema ng'ato ni Morisa Juma Makodero mane en oro yuke wudo ngoro mano osiep George Ramogi ema no approacha ni Ramogi dwaro bassist gidwa dhi timo recording mar Kanyakusumu in 1972. Koro Ajuma no owacho ne Ajuma bende mane owero Ajuma Makodero Ursa kwa bondo mano owacho ni nowero kamoro ni ok an winja kendo ka loso kodu do pod wawinjo ka koloso be wapenjere mane ikoni ok ichak ilos kodwa cha
pod wawinjo kaka Juma noloso nyaka sani koromo kode en kawuono onge ka. Juma no ema no idhi introduce gi Ramogi. Koro ka watimo practice mar dhi timo kanyako somo timo recording ne wan od ng'ato ni were Dibo Gutu mane en Secretary General mar Kenya Chemical Workers Union as at then. Koro from that time mano ne poda atimo recording kodgi kagi chula kaka haya. Later on kakoro ne kinde ne manitime arambe mag Riat manyana ma niwi got nyaera kane. Koro ne en kod calls mang'eny Mombasa, Nairobi, Eldoret, taonde mopogore nyaka oko mar Kenya ka East Africa kuonde mamoko gi kuonde mane joluo nitie. En mane iluonge timo arambe ka jogo timo arambe branches mag Riat mane ni kuondego. From that time ema koro no request mondo abed permanent bassist e band nikech sende moko nitie mane gigoyo gi ng'ato Nathan Owadgo Mar to ne onge bassist moro mane osebedo manyalo go gigo copyright kaka idwarogi. An ema noyudo kanyalo gogi. Erokamano Kafaya, an nyinga Tom Kodio, ji mang'eny ong'eya ni mise. Gima paro go George kabisa en ni George kane gogo thum kisebedo mang'ongo nyaka ibed gi dhako ma kionge dhako to gigoche thume. An nadonjo ka pod atin koro an ok okasa gi wach dhako. Gima nyalo pare go kendo ka watimo recording Nairobi, wadhi recording an noketa dhi anindo e od Isili kech le kembe gini ne dhi ketha. Kembe gini ne dong gin gidong e lodging to an wadhi nindo e od Isili. Nohera nachalo nyathi bude machogo. And George otimona mang'eny omiyo nyaka sani 20 karibu 8 years nyaka ne George tho. Pod gige ne oron watim ka gima watimo girwa ka gima George po ngima. Sama watime to gimoro wuondo an onenowa. Magara gire manyo watimo ni kaka odok nindo pinyni ok berwa. Waloso kaka nyako duogi maka higa ni pok orumo ka Nyasaye boyie dhi wuoth losore maber ma watimra parne maber higani. Ang'o ma digomb neno kaachiel koda samoro ng'iyo mane nitiere e kind jaodi ma iluongo ni George Ojijo ma bende ne gocho koda mosenindo George Ramogi kuom kinde malach. Inyalo miwa kinyalo paro ng'iyo no ne en ng'iyo machalo nade obed mag tich kata mag osiep kichako koda nyingi. Erokamano Bwana Atito. An ang'eyo achako dak kata ng'eyo George Ojijo ka giseng'ere gi Ramogi. Koro anyalo wacho mana matin manyalo wacho but mokwongo nyinga iluongo ni Millicent Ojijo Jakuwuor. Koro Ojijo ne jogocho gi George Ramogi tayudo ka gisegocho gi George Ramogi. Sama ne achako dak go Ojijo to oyudo ka ne dak gine riwruok gi mokwongo noserumo. Koro Ojijo ne nigi bandne to Ramogi bende ne pod dhi nyime gi bandne. Mak mana ni gima nang'eyo to ni ne gin joma oherore kata ne gichiwore luor makende. Nitie gik ma samoro timre ni ka jok ma kata osegocho kanyakla e thuolo mandalo mokalogo ne samoro miyo ji koro odak ka ji othegore makoro ng'iyo tin. To gin naneno ka ne giherore kendo ne gimiyore luor. Tom Kodio kod Jimmy Likembe ne joloso ne George Ramogi wer magiparego tok tho mare. Werno endo mane iluongo ni Rapar George Ramogi e bwo band mar Orchestra Dumbe Dumbe. Sumbia joka mioriti Ayuma pili oseko chopo kondi sikuna sumbia joka mioriti
somo asumbi kana biro neni nyadundo nyagi mata kaya ni somo asumbi kana biro neni nyadundo nyagi mata toya ndiro mona gimal gito kisungu manimba nyagi pita nyadundo toya ndiro mona gimal gito kisungu manimba nyagi pita nyadundo yawe ginyiri butota mochungrango ikido modo kisungu yawe ginyiri butota mochungrango ikido modo kisungu omiyo chunya oyudolo kaparo nyara kwara wini onge omiyo chunya oyudolo kaparo nyara kwara wini onge tokati onge nyadundo timbe manitimo nadu. Are you a truck driver? Do you have over 3 years experience and a valid license? M. Ajira is looking for you. We are recruiting over 400 heavy truck drivers below 45 years of age for immediate deployment to Saudi Arabia. Secure your future with a salary of up to 130,000 every month, inclusive of mileage bonuses. Interviews will be held in Nairobi on the 11th, 12th and 13th May and Mombasa on 14th, 15th and 16th of May 2026. Visit www.m-ajira.com and apply to secure your interview slot. Slots are filling fast. M. Ajira, your gateway to global opportunities. Minawino. Onego ter nyathi e pala. Okwadhi watere e pala miwacho no sani sani. In gi options ariyo. Ang'eyo gik mitimina. Gini ng'anyo makinyni ikathono wala. Ubondo tima ang'o ka? Mano ne na idea mar Mirab. An natamora. Mirab matindo ting'o ni wi. Oya oreburu. Ya kanisa ni? Ne wan gi kesha. Kanisa mokendi? Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongo na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin ma koro maru ng'engno. Ema sokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwase Rajabu Owarga Chien. 111 Jumapil, 12:30 odhiambo.